Koro kantiere ng'ama dwaro hands-on skill-based program, in my own advice, pursue a recognized TVET institution. Okay. They may a good quality. Okay. Then lastly, Omboko Dongo. Penjo penjario. Penjo ne mokwongo wacho ni to kani yiero school no wacho ni learners ne yiero based on their capability across the learning areas. Mapa ni bene watu wakieka manabiro the last time. Kani dwa timo STEM, pure sciences, tontiere cluster subject mowinjo itim. Koro tok ka entiere gi that result slip kata jonyuol mawinja kane gi download that result slip from school. Mwalo mar result slip no githi neno kamoro kanyo kondik ni pathway to ndik values moko kata 60.12 STEM, social sciences maybe 62 point something, arts and sports science are given value. Mano nyiso niya subject combination cluster mar mondo mi pursue STEM. Koro ing'iyo points go, which one has the highest value. Ka variance no minimal, nikech nyalo yudo ka moro in gi 60.13 to moro in gi 60.10. Mano is very minimal. En a very negligible figure. Manyathino nyalo pursue STEM kata social sciences. To kiyudo ka, for example, nyathini ne dwa timo STEM. To STEM en kata gi 40.01 to social sciences en gi 60.01. En a big disparity nyisi niya strength manyathi ni social sciences. Yes. Wach mar jopuonj? Wach mar jopuonj? Penjo nikech jopuonje mag senior school